Kodhi nyime ni tuke dhula mag chapa Dimba ma oseri kod kambi tudruok mar Safaricom ochopo ng'iende gwenge mag Imbo mar Kenya ka joloch biro rakore e finals mibiro bagi e kind tarik 26 gi 27 e lap Mabuhungu Stadium e kaunti ma Kakamega. Maromo timbe 8 mag nyiri gi yawuoyi ma hikgi ni piny 20 kendo wuok e kaunti za 4 mag Imbo mar Kenya biro rakore mar yudo loch ma biro tugo e tielo mar finals giko higani. Therefore, we are ready. We are just waiting for the day as we turn down. Vihiga, Busia, Bungoma, Kakamega here itself. A lot of emotions, some winners, some losers. But all in all, I think there's been some very great talent shown amongst our youth. Very many young, talented players who, the way I'm seeing, they can easily go very far if they are nurtured the right way.